Joyce, en gima rach kabisa ni jotelo ok nyal handle pressure mawuok kuom joma gitelo negi. To Samia Suluhu nonyiso luor maduong' sama no oringe social media to loro social media nikech pache moro wuonde ni ma is the only way ma jogi can do a communication. Loro mbui and for a duration. Remember ni at some point nyaki biduoke. Koro Seprano wacho kacha maber ni gima timore gi simbe ka Samia Suluhu kia. But gino timore sama ber nikech awacho ni Tanzania nitie kama Kenya ne nitie chon. Mae omiyo gi opportunity mar neno kaka the upgraded constitution nyalo strengthen development mar democracy margi. Mana kaka jo Kenya, the Constitution 2010 gives you freedom of expression, freedom of media, should be adhered to the latter. Tanzania onge gi gimi luongo ne distinct power, where executive gine magi run the show. The judiciary cannot decide to implement the judiciary cannot decide mondo gi implement patch gi kaka sheria dwaro nikech nyaka gi consult the executive. To the executive ne mobedo rogue to a point ma ng'ato consider selfish ambition mare. To nachako kacha kawacho ni Samia Suluhu gi nyinge mar Suluhu no okia kaka imanyo telo nikech en nokawe kaka jakony. Okia kaka isero kura nikech mae mokwongo sero gicha nochopo ne mayot ka hayati John Pombe Magufuli noninde bade. Osiep nowacho ka John Pombe Magufuli gitende mione dwa pogore matin. Kech Magufuli kata no suppress the opposition lakini niyudo ka ene forum moko mo interact gi japiny. Otemo winje pach japiny. Makinde ka kinde nwaneno kata joma ne temo gandamiza jopiny, Magufuli ne kao action kanyo. Koro mare ni tofauti kabisa nikech sama gino sepoe nokonego be no ringe loro mbui. Nonego be no wacho ni jokama. To court uwachango. Ka court no semi opportunity mar restructuring to allow the democracy to have the way. But might is so unfortunate, but ana wacho ni it is an opportunity ma Tanzania yudo mondo gi architect a new way magi be implement go their constitution. Koro the conversation has started at Tanzania. To gima mora ni it is now an honest conversation ma wuok kuom japiny. Ok obed initiated by leaders, rather opposition leaders. Owuok kuom japiny ma as the mandate mar yiero jotelo. Matende ni jopiny gini koro heo telo ma ok osebedo makare oheo gima ne momiyo ne giwuoko kata kamano waketo wang'wa